chama ka chama nigi agenda margi. Koro chama yiero ga majority whip margi to gi majority leader margi kata minority leader gi majority leader kaluwore gi kweth magin go ang'o e od bura. Koro sama nogik ni paro opogore e kind Sifuna gi chama nono ni mondo mi ogol Sifuna kanyo nikech koro ok oluwre gi gigo eko miluongo ni legislative agenda mag chama. To mind you, ok en gima nyien. In fact, ma otimore maber ne Sifuna molo kaka osetimore joma moko. Kech kane wadonjo e od doho e od bura higa mar 2022 ne wadonjo ka wantiere Azimio. Tijalo paro ni kane wadonjo od bura mar Senate ne majority ne omi jo UDA to wan nomiwa minority. To minority wan nomiwa ni wan gi Jubilee iye kanyo. Mano miyo whip nokawo mi ng'ano endo mane a Jubilee ma en senator ma Isiolo miluongo ni senator Fatuma Dulo. Kaso jalup mare ne en senator Adama Ole Kina. To bang' dweche matin ne giringo ma gidhi gi join president gi ot makoya chande kono ok gichung' ne weche go eko mag kalo chike kaka ne Azimio gi ODM ne dwaro. Nochuno makoro nogol Senator Fatuma Dulo eka Sifuna noyude. King'iyo rekod mag bunge tibedo kaka nogol Dulo ne tek sawa. Ma an achiel kuom jogo manogolo ne Sifuna matek kabisa gi Senator Ledama mogol Dulo nikech koro nokomako chike go eko mag ang'o mag chama mag sechego. Koro ma en mana lokruok mar politics timore ne ng'ata ng'ata. Kata mana jakom nopuonjo ni samoro ka pachi opogore kata kopogore e paro gi chama moro amora ma intie to ber ka samoro gigo eko ma chama no endo omiyi michungo kaka wach kaka koro tich mar gimwatimo mar bedo whip ni koro iweyo nikech koro ok in ja chama no in terms of chune gigo eko ma chama no dwaro. Sifuna pok owuok e chama. Osewuok e chama. Osewacho en owuon. Pod en mana ja ODM. Osewacho en owuon. Mokwongo osewacho owuon oloso